many professions we see them to be a journalist kaka ging'eny go. Kono wachni yawa, can we try mondo nyithindo ne gino bed practical mondo wakelgi ka. Koro we say ni gimoro watimo, what I make sure every profession is represented so that nyithindo can have a practical view of how careers look like. It has been a great milestone in the lives of our learners, our community, our school, and it will help a lot. Our young learners will never forget this day in their lives. Ini watime mondo wami nyithindo gimiluongo ni motivation. Kakoro asomo sani to ng'eyo path modwa chako. So nitie path adek. Koro wadwaro ni mondo wachak gini practically ma wache ka wan pachuka. Telo mag dho sub-county ma Suba Central komakre gi jogo mochung' ne rito alwora kod jokanyo mamoko e sekta mar pith rech ochako chenro mar chwalo ler e dho wedhe ma alworano. Jafwambo marwa Ali Abich ne gileko e kaunti ma Homa Bay. Jogo ma ochung' ne rito alwora e kaunti ma Homa Bay osebedo ka golo ywak margi e wi chido mag dho wedhe mopogore alwora mar nam Lolwe kaluwore kod taka moting'o chupni mag plastik, jwelni kod yugi mamoko makunore kod tho weti aoya e dho wedhe ma bende chido nam Lolwe kendo hinyo ngima lee modak e pi. Dho wath ma Wadiang'a ma en dho wath maduong' e sub county ma Suba Central osebedo ka ochido kendo yugi osebedo kobiore e dho wadhno ma ka koth ochwe to yoro nyaka nam Lolwe ka jakom dho wedhe ma Suba Central Gideon Rang'wa wacho ni koro giwuok oko ni dho wedhe ma kono ketie ler. Kilwa moro mar rech mar ngege dhi bedo maber kabisa kendo dhi malo rech biro piny ka biro nyuol nikech wang'e maber kata mana tennis michike namne en gima ker sum komako kata ng'ut rech kama en nyaka chieng' rech to kode. Koro miyo gimoro amora ma dho nam olil miluongo manyalo bedo plastic wadwani wagol wawang' mondo wabed gi ler mar dho nam. Ma be biro kelo riwruok mar beach management unit ni en nyaka bed koro kobyo ni koro kwa biro as a team e kwa nyalo time wabro kor mbaka ne BMU ma Wadiang'a each and every BMU mane sub county marwa kaka yor neno ni gikedo kod jwelni chupni mag plastik e kind taka mamoko ma jofweny osebedo ka keyo aoya e dho wedhe jogo mochung' ne rito alwora kaachiel gi jokanyo e sekta mar pith rech e gwenge mag Suba mane ochako chenro mar keto ler e dho wath ma Wadiang'a okone jolupo kaachiel kod jopiny modak e alwora mar dho wedhe mondo were gi tim mar puko taka aoya mar reso ngima lee modak e pi. Around place ni ma wantiere ni Wadiang'a ne bet kolil maloyo beaches ma wantiere godo kar kae. Koro en mor marwa mar partnering kodgi kod Eco Impact gi Vichy Farm mor mondo mi watim alwora kar kae kod puonjo jo modak Wadiang'a beach kar kae kako onego bed ni giketo ler ma margi. Ka alwora mar nam olil to ngima mar rech ok bed maber. Ka waweyo solid waste kaka plastic gi pampers gik machalo kamako dhi e nam to rech chamo gi bende. Ka gidhi e diet mar rech kuonde ma rech dake bedo ni richo to ngima mar rech bende bedo ni koro ok ni maber. Koro kaka kambe mapidho rech ok udwaer ni mondo nam obed molil. Ka bende gejiwo mondo jokombe mag dho wedhe oket chenro makare dho wedhe magirito mondo me jopiny kik puk taka yo moko winjore. Gigo modak e pi gigo modak oko kata gigo mafuyo kwa keto alwora bedo maber sechego gimoro amora bedo mamor. Wan kaka Eco Impact jogo madil kod weche mag environment wa exercise ni omorowa maduong' kabisa. Ai mapunde wa modhe madhogwa modhe be mamine waluo kete ba mwaluo omena and everything. Koro kolil to ngimawa ok ni sawa. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jopur mag oduma kod ngano e kaunti ma Narok ochiwo ndalo 4 ne sirkal mondo res sekta no e loso lwasi mar chiro ne mwandugi. To ka kamano to gibiro bago ng'anyo. Ne giloso e boma ma Narok, jopur go wacho ni nengo mane giwinjre gi joregi chamgo sani ok lu kendo giyudo lal. Dwaro ne jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe